Kamana Juma mokum josiasa mag ODM kod jodong Luo kwa jotelo makaluo mondo wuo kod duol achiel mar nyayo kwe kod achiel mar oganda Luo motelo ne yiero mabiro maonge deo jok mane oyier kata ogwel e sirikal. Kotene kod ogai mar ODM Oburu Oginga kod ker mar Luo Dungi Randa ne gikwayo jotelo mondo kik gore giwegi kuom mano to giket maino margi e chwalo dongruok ne jopiny. Steve Biko miyo waler. Ka yiero maduong' mabiro medo kayo machiegni, paro mopogre medo mienjo e wi chung' mar duond bura mar ODM ka gichiko yiero no. E kar chung' bura ma Ugunja, ogai mar ODM Oburu Oginga nowacho ni duond bura nosebedo koyo kuom kinde malach kendo nyaka giket winjruok malong'o e wi okang' mowinjore gi luw e yiero mabiro ma goyo koko ni ODM biro siro UDA maonge winjruok malong'o e wi ber ma UDA biro miyogi. Matiyo kako piyo ni sirikal kako piyo loso no mano bera ano kanya loso kako piyo ikechana tingeni ato ali siasa ko piyo to ni ei sirikal ndani koro nyako gine ni oneno ka sirikal nichalo omiyowa positions ariyo madongo nyako go iro kamano ni kuom gima nchotimo to wan kako oganda to gima biro miyo wadhi nyime mondo wabe wayudie kata ka wadhi e sirikal to wadhi e sirikal motegno moko dok chien en achiel marwa bida achiel marwa. Jatelo no nojiwo jotelo makaluo mondo ket maino margi e chwalo dongruok ne jopiny to ok siko manyo ng'at maduong' moloyo e kindgi kowacho ni achiel mar oganda Luo duong' mohewo jasiasa moro amora wach manosir kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. Joma tiyo otiya owela reugi jomo moket matiyo sirikal kendo nyaka waseri gi lwedo 100%. To joma be ma josiasa be matiyo gibe wawegi mondo gitiya 100% wamigi support mondo gibe gitim kaka maginyalo. Wanda ka joluo onge gima tupanya ne Kenya ka ile siasa onge chandruok to kwa kale to chandruok gi wakalo ga ikinde kite nikech wadwaro haki kata ratiro mar raia to moloyo ahinya wadwaga mondo thuolo mondo akaw sirikal wate o kama e kama landwa implement manifesto mamarwa kaka joluo e party mamarwa emomiyo kwa dhi mbele anataka kawachikenda kwa dhi mbele waonge alternative rather than to fight and be in government. Na kawakti every possible formula. First to remain in serikali mantia ni moloyo mondo bedi serikali with the loss 2027. Kane gilose sach nyasi mar duoko erokamano, ne Opiyo Wandayi kaka jatend migawo e sirikal manywanda moko kuom jood bura makaluo bende nokwayo achiel mar oganda Luo ka gikwayo buch jodong Luo mondo bedo ng'ala manyime e chiwo yo mowinjore oganda Luo luw bang' lal mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Wamateuru kendo biro motegno ahinya mana ni jogo manyiso winjore. Siri mamiyo oganda bedo motegno en oganda mawinjo pach ng'ata mane i oganda no kati yiego kati dagi nyaki chiki iti. Nyasi no notele kod ker mar oganda Luo Odungi Randa ka achiel kod apisi matayo duolno mar oganda Luo maduto nokwayo jotelo mondo kik bed jodonga ich to kuom mano giket dwaro mar jopiny nyime. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jopuonj mag Kuppet e bade ma Homa Bay obuogo wuok oko e okuma mar thieth mar SHA maende gidonje to